Apil kama wantiere gi kidienje ariyo machendo ni achiel wakelo ni weche manyien e kabang' yang' nobegi twak maratil maoko waikoni mago to gi mathoth to mokwongo ithund weche. I've booked my flight on a different flight, which now is quite inconveniencing because I have to travel tomorrow and I wanted to do it today. Achied nade podo kwa kojo wuoth kang'anyo majoriemb ndeke mar Kenya Airways odonjo odiechienge marariyo kendo pod dhi nyime. Piny ngima bago romo mar lalruok ewi lokruok mar chal mar kor lwasi. Kae kaunti ma Kisumu, jopiny pod ywak ewi midhiero mar muomruok mar pi nam mayande omonjo mieregi. Wabiro miyo rech chiemo gokinyi to yudo ka rech otho e cages ma Kamulo Beach and Obaria Beach. And en lal maduong' mwayudo kaka jopidh rech chiegni cages 90 gi wiye. Jopith rech gi lony mar fish cage dho wedhe mokariyo man karachuonyo kwano lal bang' rech gi tho e yo magalagala. Machiegni kono mga jonge chendo niro kamano kuom ng'iyo Ramogi TV kendo yiero mondo ikaw weche manyien kokalo e mesa mar mi weche gi odhiambo makawuono. Wantiere gi Elizabeth Otieno mabende loko na weche gi machiegni nyinga Lydia Okeyo. Bithuolo matudri kodwa 2-3-6 namba marot machoka bende wantiere mbui Ramogi TV. Ahinya to e Facebook nyang'iyo weche gi meniluwe gi kendo nyiswa pachi kotendre gi mago mwaikoni odhiambo makawuono. Wanchiegni nyakpora mwajwa. Ywaroke kin joriemb ndeke mag Kenya Airways ma oserocho chenro mag wuodhe mag ndeke e kambi no pod medo dhi nyime nyakoro mga jwang' bang' winjruok tamore e kin jotend KQ kod jotijego. Jata tije mar Kenya Airways Alan Kilavuka wacho ni lalruok e kindgi pok onyuolo lemo nyaka sechegi. Mana kaka Edwin Okoth lero nwa ng'anyo mag joriemb ndeke koro ok en mana wich bar kende nyakoro mga jwang' mar Kenya Airways. Ng'anyo mar joriemb ndeke mag Kenya Airways koro nyalo medo kawo thuolo malach kaluwore kod koso winjruok e kind joriemb ndekego kod Kenya Airways kata bang' twak ma osebedo chakore juma mokalo. Jata tije mar Kenya Airways Alan Kilavuka koro wacho ni wuoyo e kind jotend kamino kod riwruok joriemb ndekego Kalpa pok onyayo lemo kata matin. Kuom mano Kilavuka wacho ni KQ medo mana yudo lal. So unfortunately, because of their hard stance, because they have given us their original proposals without any meaningful concessions, we therefore have a stalemate. Our estimate yesterday was that we would be bleeding about 300 million, but that's only revenue. If you add the amount of money that we are losing because of accommodating people, connecting people to other airlines, and so on and so forth, not to mention the reputational damage that is causing this airline, it is quite significant. We will be able to tell the exact numbers maybe in a day or two. Ne kambi manyoch nigi lal mar omenda maromo siling bilion 9.8 e kind dweche 6 mokwongo mag higani. Ng'ikruok e chenro mag wuoth makoro chopo odiechieng' mar 3 kawuono ok en ranyisi maber. Ranyisi mabende neno e wang' jowuoth ma omoko kendo chenrogi mag wuoth orochore okang' makoro weyo Kenya Airways kod wich bar mar manyo negi ndeke mamoko kata kuonde nindo kapod girito yore mamoko mag chopo wuodhegi. Ne moko kuomgi wuoth okethore kendo ok gimor kata matin. I've realized that I can't continue eating here because I need to know what to do with the travel. So what I've done now is that I've booked my flight on a different flight, which now is quite inconveniencing because I have to travel tomorrow and I wanted to do it today. And the biggest dynamic for this is because I wish they would have just decided, you know what, let's make sure all the clients have actually booked their flight and the KQ can actually have an empty space. Everybody's gone so that it can be easier for the management and even the government to take over. E ywaruogno, joriemb ndekego podo niano ni moko kuom jotend Kenya Airways nyaka dhi dala kendo omenda mane chulogi manogoloko higni 2 mokalo nyaka duoki. Dwaro ma jotend Kenya Airways bende wacho ni ok bi nyalore nyaka joriemb ndekego dog e tich. Like I said, our only two conditions are come back to work, right? Because what you are doing right now is unlawful. And then secondly, we are saying in your demands
Do not ask for things that are outside your remit. Kata kamano, fungruok ne oneno chieng' Jumapil bang' riwruok jotije mag paw ndege chungo ng'anyo mane koro nyalo ketho chenro moro amora mag wuodhe ndege duto ma pacho ka. Jotend riwruogno wacho ni gin bende gibiro mana bago ng'anyo ka tend Kenya Airways osewinjore kod joriemb ndeke ma ong'anyo sani. We will wait until the issue between CALPA and Kenya Airways is resolved so that we don't distort or create confusion. That is the main reason why we decided to suspend our action yesterday, because people, of course, Kenyans and travelers, our customers would not distinguish, what is CALPA pursuing and what is CAU pursuing. So because of that, we have delayed our action. Kaka ng'anyo no medo dhi nyime, johala matero mwandu e pinje maoko, kata moko kuom mwandu madwarore e ngima mag oganda kaka yedhe ma igolo e pinje maoko, biro chako bedo manok ka pek mar ng'anyo mag joriemb ndekego biro medo landore ochumi mar Kenya mangima. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mwikwa wuoke pacho ka wadhi nyake piny libamba ma Tanzania kama ji makwan gi hawa par kod 9. Ripoti yango ni awito ngimagi masira mandege mar kambi ma Precision Air manoluar e nam lolwe gi e piny Tanzania. Ndege no noluar gi e gweng' ma Bukoba kano chopo piyo ya lap mandeke ma Bukoba. Chenro mar reso jowuoth pod dhi nyime nyaka sechegi. Okinyi mar chieng' Jumapil, ripot chopo ni ndege moro luar e nam lolwe. Ndege manonro mare yango ni mar kambi mar Precision Air. Ndege no marikne ni kod jowuoth e iye no chopo piyo lap mandeke ma Bukoba manie piny libamba ma Tanzania. Report ma oyulie koni pek Mariamo mane kudho mager kod koth mane chwe gwengego wachore ni ema nokelo masira ne ndege no mane wuok e alap mandeke ma Mwanza. E tipo mane oketie kor mbui, jolupo ne oneka konyo reso ngima jogo mane ni e ndege no ka gitiyo gi yedhi kod tonde. Jariem ndege no moyangi kaka Buruhani Rubaga wachore ni kod lony riembo ndeke tich mosetiyo kuom higni maromo 20 kanyawadgi mane gikonyorego moyang kaka Peter Omondi wachore ni kod lony mar higni 12. Jotend piny libamba ma Tanzania Suluhu Hassan kokalo mbui mare matudruok ma Twitter oro ote mag mos kokwayo ganda jo Tanzania mondo bed kod horuok ahinya e kinde ma podi reso jogo manoyudo masira no ka bende omedo lamo bong'o nyakalaga mondo konygi kinde machal kod ma. Report ma oyune yango ni ndege no noting'o jowuoth 49. Prime Minister ma Tanzania Kassim Majaliwa olero ni chenro mar reso ji pod dhi nyime ka nyaka sani ji makwan gi ok tin ne 19 ichich ni owito ngimagi e masira no. Waoro otema kuyo ne jogo mabenda witanyola gito bende chang mapiyo ne jogo mantiere kunde yudo thieth. Kwa dhimele nyakora mgajuang jalub jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla kod jadolo Philip Anyolo mar Catholic noriwore kod apisa magarita kwe nyasi mar lam makende ne apisa magarita kwe pachoka. Gachagua puo tich mitimo kod apisas magarita kwe kendo singo ni piny owacho biro miyo gi sir makende kagitiyo kanyakla kod utelamo e chwalo kwe. Jafwa mara Walter Nyambaga miyo waler mar wachno. E karbagala mar joko pere ma Holy Basilica mani chuny ma Nairobi. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua kod jodolo bura ochopo yore alam makende mar apisas magarita kwe mapacho kama wuok e bad migepe mopogore opogore. Alama ne hingo jiwo chunje mag apisas magarita kwe e kod keto piny Kenya bedo kod mijing'o e kinde mapek okwako piny Kenya. We want on behalf of government to thank you for patriotic and exemplary service to the police force for so many years. We want to thank you. You have really served this country with honor and distinction. You are a senior citizen, and when your time comes, you will be accorded the due dignity and respect that is commensurate to the service you have given to the police service and to the people of Kenya. Pursuing for peace and security in the country is highly appreciated, especially during those times up to now. May God continue holding
you with his victorious hand for happy and peaceful days. Ekindeno, apisas magarita kwe mane onyiso chiwruok margi kinde chiwo arita ne obolore od lamo ka giparo moko kuom apisas mage mane owito ngimagi e lai mar tich. Kendo jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki osingo kelo lokruok eka ogolo siem mager ne kweth mag njore. Those who want to test how far we can go, please note that we will not rest until we make sure our mandate is fully fulfilled and this country becomes secure for all of us. And therefore, my urge is for all those who are engaged in wrongdoing to stop it. Jalupo gai mar obila Edward Mbugwa oko ni gibiro timo duto maginyalo mar keto arita kwe kendo timo nondo makare ka ojiwo obila mondo nya kwe kindgi giwegi. Myself, I want to urge you for the rest of the remaining period of this year, what you should do is do the right thing and you do what is good. Rigathi Gachagua kojo Kenya mondo ne piny owacho mar Kenya Kwanza wang' mamuol ni mare ndalo 100 gichano bero lwasi makare ne bad migawo mar obila kendo reso chumi masani okethore. Don't count the 100 days from the day we were elected, the 9th of August. Start counting from 13th of September when President William Ruto was sworn in. Those days have not expired. They'll expire on the 24th of December. In the next 2 weeks, President William Ruto will unveil a task force to review your terms of service and condition. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua jiwo apisas mag arita kwe mondo nya kwe kindgi giwegi kanyakla kod familia margi. Rigathi okoni mor kachiel kod winjruok nyalo nya e kind apisasgo ka kwe nie pacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Basilica, Nairobi. Kora moe kwaya e chuny boma Nairobi kawa dhi nyaka kaunti ma Siaya kama jaod bura ma Ugenya David Ochieng koro wacho ni wuok mare riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no biro kaluwore gi obadho manoneno e riwruogno. Ochieng wacho ni en owuon oneno ni Azimio la Umoja thiro dongruok duond od buche mamoko noloso ka en kar chung od bura ma Ugenya. Nonyo kabiro donjo mbele tir sirikalo bed moro biro moro koso kamano mana gi magombo wan ni ekinde igina ngwen gi wati matek ni koro hospital obedie wadhi bero Urenga ka level 4 hospital Urenga ka wadhi kero milioni 100 to wagero ka kwa segere to koro governor manyo yen gilaktechen ke wadhi bero ka theater mondo ber kami puonji nyithindo ma college koso kunya paro wan college ma MTC mane kimana wuoche Ruto an ok akwayo Ruto pesa nikech pesa man goro machamo gimana akwayo en hospital makanye ma Urenga takwayo ndirni kilomita 62 momako Sihai to dhi Kodongo to biro sit to wok Siranga to dhi Sega to wok Sega to dhi Ukwala au Kwala to dhi Aboke to dhi Odiado wok Odiado luoro kama dhi college ma jopuonj kocha mucho ratado. Yani adwan ka oke telo tumasiro en lam lilo Ugenya magimen lam lilo. Igina ngwen gikende. Gige bangi fana kwayo wan. Ondawa machuoko ya kaunti ma Siaya nyakora mgajuang lokruok e chal mar lwasi osekelo e midhiero yore mopogore opogore. E kaunti ma Kisumu oganda modak machiegni gi nam Lolwe pod nigi midhiero mokalo bang' pi nam Lolwe nomwomore kendo nodonji miere to kod kuondegi mag ohala. Kaka jafwambo mara ma Kisumu Millicent Adhiambo lero chandruok pod okwako anyuolago mane pigno odaro. Oregi koth be ne chwe to pipong koro mondo dhi nam ochakore oregi backflow koro go duogo oko mano daro ji modhi oko kabisa. Ei gweng' Makasiwindi South ei sub county Manyando jodak maheo 80 ne pi odaro igni 4 mokalo kaluwore kod pong' mar nam Lolwe iga ka iga kinde koth. Kasiwindi South te osebedo oko ji karibu ji 80 to karibu ji 50 bado iko nje. Gweng'no mane humbe lach kod weche pur gi lupo pong' mar nam Lolwe kaka achiel kuom lokruok maricho ne lwasi
Omiyo sani yore yuto gi mane gigenoe onimo. Area wanie mane pidho Kisumu County. Wan wapura to wapidha koma. Nge fertilizer mwatiyo godo to mano sani koro dinore te. Gikwano lal kod achiedh nade mathoth ka kech bende ogumonegi. Kamochomo kodwa to ka odeko to ubiro winjo ni ji mang'eny oiki ka. Kaka ji odak chandruok. Ka ji otho kaminyalo ikgi koro onge. Gidhi gikwayo kuonde moko to kama gikwayo kuonde ma gikwayogo jogo bok yienegi e yo mayot. Anasedak higni 4 oko ma hika mar 5 koka dak e dalana nikech wach pi. Nikech pi oketi ma ok inyal duogo dalani, onge giminyalo timo maber. Wahinyore makata net suna kayo wa malich. Takoro udi be mwanyalo doke malong'o. Bende onge udo yiech mwalo ka, onge kaka wakonyre. Magi moko kuom kwayo magin go ne piny owacho. Gikonyo kata gi mabata par wang'i kamoro ma ng'ato nyalo chwoyo ot moro, koro chal ng'ama odak e dalane ochandre gi nyithinde kaka nyocha ochandore go pile. Gima duong' manyalo konyo ogonwa diet mogige nam mondo geng' pi mabiro chak bika. Kaluwore kod lipot mane ogol kod riwruog piny mangima marango chenro mag rito alwora mong'ere kaka United Nations Environment Program UNEP, kaunti ma Kisumu kod Busia emane midhiero mar pong' nam Lolwe ogoyo matek ka kwan anyuola maromo 22,000 ne odar e miechgi. Lipodno bende omedo lero ni ka opogore kod daro ji, midhiero no ne oketho cham e puothe kendo duoko chien yuto mar jolupo ka dho wedhe buora ne pi oimo. Bende e higa mar 2015 jolony ne okoro medruok pi nam Lolwe kaluwore kod koth mang'eny mane okel kod lokruok e kor lwasi. Ka higa mokalo dwe mar 5 pi nam Lolwe ne omedore e piny kod mita 1,137. Kamano ema ng'enye mokalo nyaka ne gima kamano timre e higa mar 1992. Komachielo, jatatije e riwruok matayo chenro mageng'o lokruok maricho ne lwasi e kaunti ma Kisumu, Evans Gichana, oyango ni midhiero mikelo kod lokruok e kor lwasi osemedore gi atamalo modhuro pachoka kendo gin gi chenro mar kedo kode e neno ni jodakgo ma pi ywero piny maru oyudo kony mochwere. The main thing is that what are the coping mechanisms for this climate change? Because the families need to be taken to safer places with some support of the partners. We have been able to come up with the climate change action plan. And this action plan is focused on involving everybody. Gichana omedo ni gin bende gi chenro mar biro riwo jopiny mondo gol pachgi ewi kaka inyal ked kod lokruok maricho ne lwasi. In this act, every ward is supposed to be assisted to come up with what we call climate investments that are community driven, so that the local people can also be able to propose solutions. Lokruok mar kor lwasi keloga ne oganda midhiero mopogore opogore ka jodak makakola ombaka osebedo ka kedoga kod pong' mar nam Lolwe gino madarogi iga ka iga kendo kelonegi lal mokalo. Genogi maduong' en ni twak machokore kawuono mar piny mangima e piny Misri biro nyago olemo kotenore kod weche lokruok e kor lwasi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Kwa Kisumu nyakoro mga jonga teri nyake county ma Homa Bay kama jopith rech elony manyasani mano mar fish cage nam Lolwe pod ywak ewi midhiero matho mar rechgi. Tinende ywak makamano wuok e dho wadh kata dho wadhe moko mani Karachuonyo county ma Homa Bay kama rech mathoth nyothoe e yo magalagala kaka Alia Beach leronwa koya e county no ma Homa Bay. E dhowath mobaria kod makamolo tik marach mar pinam kod rech ma otho e kejes okwako alwora no ka jopith rech ma kwan gi romo 45 e dho wedhi ariyo go bende kwano lal maduong' bang' rech mane gipidho e kejes go thote kendo tieko geno margi e pith mar rech. Kejes go manene kod rech 5,000 moro ka moro sani odong' ka rech ma otho lewe wigi kendo jopith odong' ka e wi lal magi yudo. Kwa bigo miyo ga chiemo gokinyi to ayudo ka rech otho e kejes
Makamulo Beach and Obaria Beach. And lal maduong' mwayudo kaka jopidh rech chiegni kejes 90 gi wiye. Ng'ato ka ng'ato kata japith ka japith noketo rech 5,000 kuom cage. Cage wagi waloso gi 6x6. 6x6 ni ting'o fingerlings 5,000 eigi. 5,000 gi duto gin gi tho. Jopith rech go wacho ni nyaka sani pok ging'eyo kata chido mar pie nam Lolwe ma okwako dhowe ariyo go kendo golo tik marach ema ne okelo tho mag rech go. Otamo wang'eyo gimonego nwa rech nikech en gima nobwowa ka nobiro dho pitwa yudo ka rech othor kamoro amora maonge kech moro amama gi rech. Koro en gima omakowa gi wuoro ahinya, ok wang'eyo sos momiyo gima chal kama otimore. Koro kwanyalo yudo kata ka nitie jolony manyalo konyowa to wang'e kaka wanyalo konyore in future. Beaches ma Kamolo ne wan gi jopith dhano 30. Obaria Beach ne wan gi jopith dhano 15. Ei jogi te ne gin gi joma ne gipidho, ei jogi te ne gin gi joma ne tiyo ne gin. Tijni king'iye ok en tich ma ng'ato achiel tiye. Kama kukuom mine matimo pith mar rech e cage bende ywak ni ne gidonje pith ma kamano, to sani koro wach tho mag rech go odwoko gi chien. Ne wan mine manche loko ohala e dho wath Kamolo. To nikech koro nok mar rech nje tin, ne waneno kaka wajoma mine, ne wadhi wakawo loan, ne waketo go cage e nam. Ei cage wano wasekae dichiel. Keyo wa mar ariyo ema ne wayudo asara maduong' ni. Mok wang'e ni to koro asara maduong' mwayudo ni wadwa konyo nang'o nikech minegi nodhi okawo mana loan. Telo mar dhowedhe nam Lolwe wacho ni pith rech e cages ne osedwoko piny tiyo kod kilwa maricho e kind jolupo ka gikoni tho mag rech go okelo lal maduong' e sekta no kod rocho yuto mag ji mathoth ka gidwa ni mondo migepe mag piny owacho okony jopith rech go. Gini odwoko chien mokalo. Kech wasebedo ka wakedo kod kilwa marach ka wamanyo yore ma jolupo nyalo yudo ma digibedgo gi ngima ma iluongo gi dho ngere ni alternative livelihood. To achiel kuom olembe mane ni machiegni pono en golo jolupo e lup aching' mipedho godo rech kidwoko gi pur mar rech. Koro king'iyo okinyi achiel to piny ru tiyudo ka muya te gi luya te magisechwero orumo kama, ma en achiel kuom weche malit ahinya ma onego kawie okang' gi migawo mowinjore. Lal moyudore ka ok en lal kende ne jopur mar rech. Ng'eni rech gi kowuok ka nitie minewa makawogi machako losogi. Jogi koro onge tich. Rech ni kowuok ir minego jo apiko kawe gi jo transport makawo rech ni mondo mi owuogo otere chirni. Jogi be koro sani ok oyudo tich ka. Omiyo lal mowuok ka endi en lal mo interfere gi the whole value chain. Apisa mawuok e migawo ma ochung'ne timo nonro e nam Kenya Marine and Fisheries Research Institute KEMFRI mane otimo limbe e dhowedhe ariyo go okoni rech go ne otho bang' koso muya mar oxygen kaluwore kod chido mar nam Lolwe kendo pod gidhi nyime gi timo nonro mar konyo jopith rech go. So if they can be removed immediately and then they are processed, say smoked or even treated by sun drying, they can be used because they have not died from poison. This is just that the fish they suffocated from that sudden change of temperature, change of oxygen in the water. En lal maduong' ma jopith rech e cages mantiere dhowedhe ariyo ma Kamolo kaachiel kod mano ma Obaria oyudo bang' rech mane gipidho e cages madirom 90 tho e yo moro ma pod omako dhogi kod wuoro. Kwayo ma jopith rech gi konego ne migepe mag piny owacho kama oting'o piny owacho mar county kaachiel kod piny owacho mamalo mondo manye yore mapiyo minyalo konygi go mondo gichak gichung' malo e pith rech magisebedo ka gitimo e nam Lolwe. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa dhimbele nyakora mgajwang' romo makende mar lalruok ewi chal mar lokruok e kor lwasi ochakore ayanga e piny Misri kama jotend pinje oyuoroe. Jatend piny Kenya William Ruto en achiel kuom jodito moyuore romono mano matimore e kinde ma piny nigi midhiero mokalo mokel gi lokruok e chal mar kor lwasi. Romono igeno ni dhi rango weche mag midhiero machalo kech, oro e kind mamoko. E kinde ni maoro ma itudo kod lokruok chal kor lwasi medo kwako gwenge mopogore opogore ahinya e tung' mar Afrika.
Romo mar 27 mar riwruok pinje piny mangima mar rakruok kod lokruok chal kor lwasi ma idendo ni COP27 ochakore ayanga e boma ma Sharm el Sheikh e piny Misri. Jotelo mawuok e pinje ma ok tin ne 120 koting'o jatend piny Kenya William Ruto gin e kind welo mamoko 30,000 ma bende oting'o jolony e weche mag kor lwasi ma idhi ng'adi e rieko e wi kaka inyalo ketie tim winjruok manobede romo maket kod mano manotim e boma ma Glasgow e piny Scotland higa mokalo. We now take questions from the floor. Weche ma omi pek e romo ma higani oting'o dwoko piny liet mar kor lwasi gi digri 2 kendo kiko idha ma okalo digri 1.5 motelo ni biro mar kembe e piny mangima. Bende dwaro ni mondo jiwo kenge mongirore mar dak kaluwore kod kaka lwasi oselokore gie sani kendo ket mise mag thiro medruok mar lokruok chal mar kor lwasi. Romono bende dwaro mondo med kwan omenda ma iketo e thiro iro mawuok e kembe ma osebedo kanyayo lokruok mar kor lwasi. Romo mar rakruok kod chal mar kor lwasi obiro kaluwore kod midhiero ma osebedo kamako piny mangima kotenre kod lokruok mar chal kor lwasi. Midhiero go ting'o oro kod kech ma osebedo kakwako moko kuom gwenge mopogore opogore e piny mangima, pogruok ma osebedo e kinde ma koth chwe kopim kod ndalo machon, koth ma chwe mokalo kiew kendo kelo aula mapek ma ketho mwandu kendo kelo lal mar ngima oganda, medruok yembe mapek matugore e nam ataro kendo kelo lal mar mwandu kod thoe, kod medruok pi e nembe ma chwe daro ji e mier e kind chandruoge mamoko. Kata obedo ni ma en romo mar 30 ma iketo godo chenro mar manyo yadh piny ma lokruok chal kor lwasi koro noro, seyo pod oketne pinje kuom rem nyiso chiwruok madwarore yore mag omenda e kedo kod midhiero go. Kaluwore ni lokruok chal kor lwasi osebedo sidindi kata bang' keto kenge e rombe mokalo, dwaro nitie mondo piny mangima ng'i yore manyien ma inyalo ti godo e higni 10 mondo thir midhiero ma osebedo ka mero piny mangima. E yo manenore ni moko kuom pinje ma omeo kosebedo ka chiwo sir madwarore, pinje 7 mani kod oteku ma idendo gi dho ngere ni G7 kod 20 ma ng'ao koro sani chano keto kumba koting'o mano mar omenda e rakruok kod midhiero ma ikelo gi chal kor lwasi. Kaluwore kod aguch omenda e piny mangima IMF, pinje madongore dwaro kony mar omenda maromo dola mar Amerika trilion 2.5 eka giyud konyruok. Kata kamano, pinje momeo to koni gin kod pek kaka medruok nengo chiemo kama ino gi keto jolo gandagi maloyo keto omenda e rakruok chal kor lwasi ma ineno kamano mothung'o pinje ma pod dongore ahinya to mago mag Afrika. E seche gi ma piny mangima medo jiwo jopinje mondo pidh yien kaka yor kedo kod midhiero mar lokruok chal kor lwasi ahinya e kinde mabiro, midhiero maduong' en yudo omenda ma itiyo godo e rakruok kod midhiero ma osekel kod lokruok mar kor lwasi sani koting'o kech ma okwako pinje mopogore opogore gi thuoloni. George Bati, Ramogi TV. Kaduoki nyaka e kaunti ma Homa Bay nyakoro mga jwang' obila e kaunti ma Homa Bay osechako timo nonro wi nek ma jalupo moro ma jahigni 31 manyocha otho bang' tulo muoche kind jolupo e dho wedhe moko 2 e kaunti no ka gilaro kiew mar lupo e nam Lolwe. Michael Juma ma en jalupo e dho wath Malela e kar chung' od bura ma Homa Bay Town nyocha otho tich abich bang' jolupo wetene mawuok e dho wath Mandhuru e Suba North monjogi ka giseyogi kuom kalo kiew mar lupo. Ringre Juma noyudi okinyi ma kawuono gi jolupo wetene. Komanda mar obila e sub county ma Homa Bay Sami Koskei noyango wachno. Joano dhi lupo nyocha. Koro sama ne gidhi lupo no ne giromo gi masira mar thao. Jandhoro nobiro mogojo mogwe yiege molwar e pi. Toke no kanoselwar e pi ne gigogi ma achiel kuomgi ne ginego. Koro ng'ama ginego no kawuono wayudo kane wadhi e menyo. Kana setieko piko goka to patrol ma Ndhoro obiro to gigwewa gi yie ma walokore. To seche man walwar e pi no nwarwako life jackets to koro ne gigowa gi kidi, koro nochuno walonyo life jacket mondo wayud kaka wanyalo nimo. To kanye mane giluorowa gi injin ka gigowa gi kidi. Seche go kane gisesowa e yiege, nang'isogi ni nitiere ng'at achiel mokane e yie. To nitiere achiel kuomgi mano biro gi beti to kete ng'uta ka. To ng'at achiel osotole ng'ute. To ng'ise ni kiko tem wacho ni ne wan ji 5. To jok mano ogwewa go ne gin ji 4 gi jakom gi go nowegi e sel Homa Bay. Custom wadhi ot kinyne kwa dok wayudo ni nogolgi. Pod wakia nyaka sani momiyo nogolgi
to ne ginega juma e pi kendo gibeta juma ma jumotho e pi wambe gihinyowa. Akwa sirikal mar county nigi konywa wanam kae kambi mondiko nyithindwa kendo ka nam ka ma opuonjo godo nyithindwa. Waonge kambi mora mora ma bei kama chiegni ma nyithindo nyalo dhi goye kata ma ilam. Wan joma no dhi menyo, jomoko bo dhi manyo nyithindo, moko bo dhi manyo fee magi dhi godo e sikul. Koro gikonywa to ka nam nigi boundary to akwayo sirikal ni obi osiemno boundary makorwa koni gi masuba kocha cha. Koro mugenda kapradek bang' sa achiel mamidhiambo chendo en ratil wantiere kidieny mokwongo wamedo mi weche manyien mago motucho e pacho kachiel kod pinje maoko ahinya mago mochopo bende e mesa mar kawo wechegi manyien. 2 3 6 9 namba mar machoka bende wantiere kanyo e mbui Ramogi TV nyalo wechegi achiel kachiel e Facebook marwa inyiswa pachi kotendre gi mago mwaikoni odhiambo makawuono. Neno komoshe Digaro Land Cruiser wacho kanyo ni ento ogoyo mos ne anyuola jogo moyudo masira e nam masirano mandege motimore e piny libamba ma Tanzania. Masi Joy kantiere Taita Taveta wacho ni Ramogi TV chopo kono e yo makare ka gin gi Naftali oko giduto ikete mana kae chendo ni maratil. Regan Omondi Regan wacho ni en bende entiere mbita Ramogi TV ler mbita kendo chopo e yo makare. Neno ka thotho ganda luo igyo wang' ni jaluo kayo wang' to ndiko gi Kisungu koro gitemo goyo mbaka kaka gikwero mokalo wach mar KQ kata Kenya Airways kama bende gikwero wach mar bedo ne jotelo ok ng'i weche mag joriemb ndeke yo makare ka bende giwacho nitiere joma bende gidwa ogwetao kanyo mano pach japiny koro mga juang'. Engineer Lazaro Kanyambok bende nyisowa kanyo ni gomo mar joriemb ndege en achiel kuom gomo ma bende nyalo biro mbele ka ok telo manyien tang' magimanyo jotelo moko mondo giti kanyakla gilos kaka piny Kenya nyalo tayo makare to pod nyalo biro bedo matek mbele. Nyarahero wacho ka ni nitiere Nairobi County en bende okete mana ka Ramogi TV. Bernard Masiko bende kwayo ywago mokalo wach mar ni jotelo ringo gi geche madongo to sechego to nitiere jogo ma bende nindo kech magara gi magicham onge nyakwara mga juang' ka bende gwenge moko imiyo nyaka nyithindo kong'o mondo mi nindo tergi kik gikwa baba gi mama chiemo. Agrimola wacho kanyo ni embe entiere yo makare entiere bondo Ramogi TV chope yo makare. Brother Kuku Job Mathim Licho Hinga wacho ni Migori County Ramogi TV ler kendo wacho ni wach mar luar mandege motimore e piny ma Tanzania wacho ni osechame gi koyo mokalo nyaka no winj wach no ka bende kwayo kwe mar Nyasaye ne jogo ma bende oyudo masira. David Paul wacho ni ndala mar Homa Bay ndhiwa ka bende wacho Ramogi TV ler kanyo chope yo makare bende ndiko no nyakora mga juang' wakawo thuolo ni mayuyo matin kata kamano kwadugo pod wantiere kod weche mathoth kete mana ka Ramogi TV. Hata saa ingine watoto wanashindwa na kwenda shule, hata inabidi wapewe kitu kama drugs ama pombe ili wasije kuwa na hamu ya kuitisha chakula. Kecho miyo jonyuol moko e gweng' makuwa miyo nyithindgi yedhe mamero ji mar wilo pachgi. Modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre tarik 19 dwe mar 11 higani kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive securing tomorrow. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safaris or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doo-doos taken over your home?
I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodoos. Get Bolt insecticide today. Keto chiemo mamit kendo molos manyangafu en mor mar miyo mora mora. An kaka miyo awinjo mor e chunya ka jogena chamo chiemo maloso negi. Mogo manyien mar mokwa en mogo molos kod bando mathurwa kae. Bando mopuodhi kendo mamit. Siri mar rito jogi gi mor en tedo negi gi mogo mar mokwa. Mokwa en marwa ma Homa Bay kae. Bende e kama olose. Oyudore e dukni machiegni kodi. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Koro moyo koro dwano manyni mago motendre kod kech kod ngaji mabende koro koyiero kuonde modonje nyaka sigo sedo nyaka gwenge mogo ma Kiambu kama ongeni kod chwe nyakoro mgajwang midhiero mar kech pod medo nyuol achiedh nade ma opogore pacho ka seche ma jonyuol mamakwa e kar chung'od bura ma Gatundu North e county ma Kiambu koro miyo nyithindgi yedhe mamero ji kama kawigi owil kod wach mar kech. Kaka Wycliffe koleronwa, jodak go wacho ni jonyuol onge nyalo mar yudo chiemo ka nyithindo we skunde kaluwore kod kech maleo kadano masani okwako gwengego. En olo mapek ma okel kod kech. Jopiny fwadhore ni chiemb kony machalo geno margi magilamo pile ka pile. Ma en gweng' mamakwa, kar chung'od bura ma Gatundu North, masawa mar piny Kenya. Mana kangero, kech osedak kod jodak makoni kuom kinde malach. Unasema nini? Hapa sisi tunakufa. Tunafariki. Peter Kimani en jaduong' e gweng' mamakwa. Owacho ni midhiero mar kech osemiyo jonyuol moko miyo nyithindgi koda ka yedhe mamero ji kaka nyasore kod konga kuota kama kawi nyithindgi wil kod penjo chiemo makinde ka kinde. Hata saa ingine watoto wanashindwa na kwenda shule, hata inabidi wapewe kitu kama drugs ama pombe ili wasije kuwa na hamu ya kuitisha chakula. Jaduong' aina onge kata teko mar lero gima gikalie kaka jodak. To mana gi muya mare manokno, othathni gilero kaka kech otamo nyithindo chopo kata e sikunde. Ka omedo ni ngimagi kaka jodak nitie mana e lwet Nyasaye. Kama kimungu hamkuta watu wa Kongo hapa. Watoto hapa wengine wanaenda shule tumbo tupu. Wengine wanaanguka huko shuleni kwa ajili ya njaa. Jodak go yaro badgi malach ne kony moro amora machal gi ma ochwal gi Vincent Njenga ma oriwore gi rowere kod osiepe. Kalenda wangi golo ranyisi mar erokamano maduong'. Katika hii sehemu ya Mlima Kenya, haswa sahi wakani mahali niko katika Gatundu North, kuna mbala kubwa. Na naomba serikali, hata wakati unashughulikia watu wengine nje katika nje ya nchi, kumbuka watu wako. Haya. Komachielo jodak mawuok e kaunti ma Kitui ne oyudo chiemb kony mane ochwalnegi kaluwore kod oro mokwako kaunti no.
Chenro no ne otelie kod jatend migawo mar limbe Penina Malonza mane osingonegi resruok kowuok kuom piny owacho. Hiyo chakula itaweza kufaidi pakuu familia 2880. Tunapo peperusha bendera leo kusema tumepeana hiyo chakula, kaunti zingine zote za Kitui zitaweza kufanikiwa. Hii tu ni alama ya kusema tumepeana katika kaunti yote, lakini ilikuwa ni tukusanyike mahali pamoja. Weekly Foko, Ramogi TV. Kwa were gi mago mag oro kod kech nyakora mga juang wang'yo mago motendre kod wechego magarita kama jotend siasa e gwenge magawendo osingo tiyo machiegni kod tendarita kwe mar kedo kod rochruok mar arita kwe e gwengego. Ripota marwa Mamigori Jojuma Miawaler. E kinde ma dwe achiel ma okalo, ji maromo 4 osewito ngimagi e monj ma itimo kod jonjore, mabende nyaka sani koro pok oyangi e gwego magawendo kawe kod lipot mogol kod obila. Ariyo kuom ji 4 gi mosewito ngimagi gin jotije makambe guniang'no mar Sony. Thoge mathothgi osekelo ng'ur kaachiel kod luoro ka wuok kuom jodak e gwego magawendo. Awendo so far is 4, and these are mostly workers from the Sony. In fact, we are urging the workers of Sony not to fear, because they are now fearing as if they are being targeted. Ageno nima otimore nyocha ni emogik onge madhi chako otimore kendo. Nitie wach mancha tero e od bura petition nadwaro ni waziri gi joge onyiswa ni to ere gimomiyo inego jowa ka pile pile to onge gima gitime. Kaka okang' mar ng'iyo ma inyalo ber go weche mag arita kwe e gwego magawendo, jotend siasa gwego magawendo ne obedo kod twak kod jotend arita kwe mar ng'iyo kenge ma inyalo tigo e bero wechego mag arita kwe. We have a list and we are pursuing them. We are pursuing these people. So our team is out there following up some leads. To poko mak ng'ato kotudore gi thogegi. So wawinjore gi jogi ni ng'aka mak jok matimo gigi nikech ng'at ma nego ji awendo ok apar ni en ng'ama wuok ma oko mar awendo. Suspect manitiere ma list no nitiere kendo entie ka DCI gibro tiyo kode mondo mi giyud kaka wayudo jok ma thago ji e awendo ka. Jotend siasa gwego magawendo dwaro mondo bilago ma osebudho e gwengego koro loki. An kaka ng'ama nyo awendo yiero kohero adwa ashwagi ni wachgi mar insecurity aparo ni tho mar bwana monegi ni emogik. Ok wabi yweyo nyaka matimre. Polise mosebedo kama ng'eny wadwa neno ni oloki mondo wabed gi polise moko ng'iyo gi jopiny to biro timo ne jopiny timbe mowinjore kata tich mowinjore iye kanyo. Bende gidwaro ni mondo chenrogo ma kachero be koro ting' malo e sechego mag otieno. Polise mawendo wawinjore go ni jo CID mawendo nyaka mak jomo osebet katimo gigi matere kot. Police ma bende jo general duties bende nyaka patrol e awendo malongo. Ok ni patrol ncha ber mana ndalo corona. Tendarita kwe kaachiel kod oganda e gwego magawendo ne owinjore ni koro gidhi tiyo kamoro achiel mar wechego mag arita kwe koro bedo makare e gwego magawendo. Nigi yie ni gik ma wawacho kawuono dhi nyuolonwa olemo machakre juma manyien. Jawendo bedru kung'eyo ni udhi neno gik moko matimore manyiso ni ok waninde tich. We have to take action. And we urge the members of public to come out and give us information concerning these killings that is happening in Awendo. And the people of Awendo must cooperate with security teams to see that we arrest this person. Rochruok mag arita kwe e gwengo mag Awendo koro osekelo luoro kuom jodak makono. Osechuno thothgi mondo koro chung' chenrogi mag nweng'o ma oting'o mago mag ohala mondo koro gidog ot ka piny pok oyuso. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Nyakora mogi piny Kenya dhi bago romo makende makelo kanyakla pinje moko miolalre e wiyo kenge makedo gi yedhe mamero ji. Romo kamano chakore ayanga tich ariyo e buori Nairobi ka kendo tend pinje 54 biro yuoroe. Jakom duol man Nakada Victor Okioma koni romono dhi keto Kenya kama ber mokalo mar puonjore gi pinje mamoko e wi yore mag thiro yedhe makelo mer kendo mago maketho ngima oganda.
This meeting is meant to create a forum for African group of the CND to look at the drug control challenges and, take stock of achievements made in the area of drug control. And give the problem the African perspective so that when we go to CND, because this is a subsidiary body of the CND, we are meant to speak with one voice as the Africa group, looking at the drug challenges of the African region from the African context. When we start to look at the threat, and this is what, for me, I think my principal interest of what comes out of this meeting is how has organised crime and drug trafficking changed over the past couple of years? How do we see those trends changing? How do we see the use of drugs changing? And sometimes to look at this, we have to look beyond drugs as a whole. We have to be sometimes commodity agnostic. The input by the regions is very, very important to find out what is going on, what are the latest trends in drug trafficking, how can the issues be addressed, what are the new trafficking routes that are coming up, what are new situations that need to be looked at. Kora mogen thuolo machielo mabende wakao yueyo kata kamano erokamano imisebedo kindiko no aneno chieng' oganga kantiere entiere ka wacho kanyo ni en gimo mako dhoge en wich kuot monagi ahinya mago malupo okete chuny nam Lolwe kama koro gitucho gilaro kuondego mag lupo kabende ginego nyaka jowetegi wacho ne wan oganda achiel kendo nam Lolwe kawuono koko winjo ni kare ntiere kar ng'ato. Kora Magajuang Luko Ochele wacho ni entiere dala kendo wacho no yudo chenro no yo makare ok wacho ni dala gino ni ka wacho ni nyakach dala Lewiso wuoda awasi boda wacho ni entiere kodwa e chenro aneno kanyo ka Lili nyaka tieno bende nyisowa kanyo ni embe entiere chenro kata kamano ogoyo mos jogo mowito ngimagi e nam Lolwe e masirano mar ndege kabende Morgan Joshua bende wacho ni entiere kodwa e chenro ni ka entiere Nyagowa aneno kanyo ka bende Philip Wood Mary wacho ni entiere kanyo namba Kodero bende wacho kanyo ni nyinge Kiumu Ponda Mali entiere kodwa e chenro ni Edwin wacho kanyo no gomosa ne jogo mabendo yudo masira e piny libamba ma Tanzania aneno kanyo ka bende oganda thuth gi okuyo kotendre kod wachno mar masira aneno ka bende Kevin Tom wacho ni en bende okete mana ka Griffin kawuok Kawangware wacho ni en kanyo gi Melia kod jomigori duto wacho ni Ramogi TV chopo ne geyo makare aneno Ngagri Mola bende wacho ni en bende TV Maramogi chopo ne yo makare ka entiere e gwengego mag Bondo. Dan Mediator Msani bende wacho ni entiere kodwa chenro Luko Ochele yani ni kanyo in bende Lilian Rodri wacho ni en bende wuoro kech ma bende koro miyo nyithindo emiyo nyaka kuong mondo minindo tergi mondo mikigi kwa jonyuol chiemo. Stephen Lamek Collins Onyango Naftali Okotho Tieno Jao kaneno kanyo duto nyakoro Magajuang bendiko nwa ka bende wakayo matinto kwa duogo to adogi mago mag tuke bende kwa duogo to ma en achiel kuom wechego mabiro. Still the best part of half an hour to go here. Oh, it's gone through the wall and it's in. Club mar Arsenal oyudo points adek e lwet Chelsea e tuk lig mar EPL. Modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre ka 19 dwe mar 11 higani kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive, securing tomorrow.